Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano nikech ng'wonone kod herane mosiko mochwere manyaka chieng'. Nyasaye otimona ng'wono tinendeni mondo ayudra kendo e Lulu Television. Yiena mondo walem kodi. Nyasachwa mang'won gi lala, Nyasaye ma jaadiera, Ruoth manyalo gik moko duto, Nyasaye ma ok lokre. Wan e lweti kaka lony e lwet jachwech. Dwaroni mondo otimre e nying Yesu Kristo ja Nazareth. Amina. Adwaro mondo wasom kodi Zaburi 83 matindo achiel nyaka kama Roho biro gike kodwa. Muma wacho ni a Nyasaye kik iling' ma ok itimo gimoro. Ne kaka wasiki goyo koko kapiem kodi, kendo kaka joma mon kodi ng'anyoni. Gitimo chenro maling'ling' apak mondo gihiny jogi. Apako Nyasaye. Ondik e wiye malo ni lamo mar loyo wasik Israel. Ineno, in gi wasiki. Jal machielo be nigi wasike. Wasigu nitie yes, to gipogore, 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 gipogore. Gima wasika dwa notimna ok ema wasiki dwa notimni. Gima wasik jali dwa notimne ok ema wasik jali dwa notimne. Nyiso ni ng'ato ka ng'ato nigi wasike. Wasigu tiende ni joma ok dwari. Wasigu joma ok dwar dongruogi. Wasigu joma ok dwar ni ber. Wasigu joma igi lit kodi. Wasigu gin joma dhi ni ajuoka. Yaani wasigu en ng'ama ok dwar neno ni in ng'ato. Ok odwar neno ni gimoro otimre kuomi ma jaber. Mano jasigu. Odwaro ma odwaro ni oduong'i mana ka thuol mane chome duong'o dok lwar icho. Koro Muma wacho ni wasika, wasiki Nyasaye, wasik Nyasaye. Lamo mar loyo wasik Israel. A Nyasaye, kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Ing'e ni ma koro walemo sani. Ndiko wacho ni lamo mar loyo wasik Israel. Adwa ni ilem koda. Miwach wechegi ka in ng'ama nigi chandruok adier ma wasiki ovami ayi odini wasiki opanga geng'a opangoni ageng'a yani wasiki timoni gik mok beyo winji samoro kama iwinja ni wasigu noloro iyi eh momon gi simiti iseteme kona te nyathi onge mara tiyo bolorore ah mara growth nitie ah mara mfuko to tiende niya Wasigu, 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 wasigu ok dwar gik mabeyo kuomi. To ndiko wacho ni lamo mar loyo wasik Israel. Kawuono wabiro lemo kodi tang' wana lo wasikwa nikech wasigu osechano timo gik maricho kuomwa. Ondiko mama Jeremia ni Jehoshafat nochano mondo otiek Jeremia. Ne kae to wacho niya, Jeremia wacho ni Ni Jonathan wacho ni watong' ng'ani gi e tiende, watong' yadhni gi e tiende kapod otin mondo nyinge olal e dier oganda ne. To Jeremia wacho ni a Nyasaye, ne inyisa gik mane Jonathan ochano kuoma. Mi an nogola ka nyarombo mitero kar buso kakia kuma itera. Ruoth, winj kwayona, winj ywakna. Apako Rabi. Koro kawuono bende wadwa lemo gi ng'ama winjo chunye ni winjo lemo. Wiye malo ndik ni lamo mar loyo wasik Israel. A Nyasaye, kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Ne kaka wasiki goyo koko ka piem kodi. Akoni, in donge nitie gik ma wasiki timo. Moko nitie mitimo ma ok ifweny. Itimo kiling'ling'. Wasigu timo. To ka ng'ato nigi teko mar maler to ok tim kikia. Gitimo ne tap to roho osekelo sano. An e kinde moro nyocha tuo. Ji nolamona ahinya, makata ka in ok ilamona ne ikia kiaya. To through lamo, nomiyo Nyasaye onyisa gima ne ok apar. Maneno jal moro motiyo tij Nyasaye. Apako Nyasache nyiseche. Yaani nitiere Nyasaye ma kilamo to nyisi gik ma wasigu timo, ma wasigu timo, ma wasigu timo, gik ma wasigu timo. A Nyasaye, kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Ma lamo. Koro in ming'e ni wasigu dino ni ma samoro in mana gi asthma, in isiko mana gi inhaler. Siko ma chwi ni kiyue akweri kawuono wuo gi Nyasaye. Ah Nyasaye, kik iling' aling'a, kik iling' aling'a Nyasaye, kik iling'. Kata ka nyocha oling' ga e chandruogi, to kawuono sa oromo mondo inyise ni kik oling' aling'a, otimie gimoro e chandruogino, kik oling'. Ah Nyasaye, kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Samoro in ng'at ma pressure odino wiyi ma kuma ichakgo gi kuma idhigo ikia. Ni in gi high blood pressure. E kinde moko jumbe moko mokalo, nyocha apo ka Nyasaye okela nyathi moro manyako, mapod tin kabisa. Nyathini kobiro to kona ni an gima okela iri, atuo. Nodhi onyuoma to bang' nyombo mama to notho chon. To kaduogo to ayudo ka tuo. Adier. To adier adier nyathi ma nyako nobiro gi nyathine ma ok oting', nyamin moting'one. Ok dhoth imiyo mana nyuka nyamin be ema oting'ni nyaka nyuka. Ok onyal kata miyo nyathi chiemo. Ni an nyoyud ni an gi pressure. Wach ma nyodhiera. Ni nyathi ma nyako muonyo yadh pressure didek odiechieng'. An pok na an ang'ega ni yadh pressure muonyo dichiel kama, dichiel kama, kama. Omuonye didek odiechieng' daktari owacho. To en yath ming'iewo ang'iewa every now and again, every now. To kona ni, ni sama ok amuonyo to atho adier, atho adier. Makata tienda matin onge. Tiendena bende kuot. Ni to an be luoro nyosegoya. An tinde anindo gi dhoot ka ni nono. Taya be liel. Ok sim nikech anyalo tho sasa. Mano Satan. Makele kele gimoro ka thuon morwako uniform mok mari kuomi. Norwako uniform mar pressure ni nyathi ma nyako cha to ok mare. Eka sama ne wawuoyo kode to an achiwo chik mondo koro ji ogo chonge piny nikech Nyasachwa nyaka gone chong piny mondo walam. To sama natero lweta wi nyathi ma nyako nofuyo nyathi ma nool ma ok nyal nofuyo man nikech an nalemone nikech ang'e notuo. Nyathi nofuyo ma jachien owuoyo kare mane jin mowuok e nam. To nyathi ma nyako ni nalemone seche. A Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Nitie Nyasaye ma kowuogo to nyalo timo gimoro kata sani. Entie mondo otim. An akia ni pachi paro ang'o, to akia ni idwaro ang'o kuom Nyasaye nikech Nyasachwa to ok nyal ling'. A Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Chunya ne wuonda mondo akone nyathi cha ni winji, wet yadhni nikech gima sandi ni ma jachien ma ok pressure. Achako ni ah, yie mar nyathini ok ang'e kama ogike, awa odhi gi yedhenegi. Nyathi ma nyako ni nodhi. Ka nyathi ma nyako ni noduogo, oduogo kongima mochwe moler ma dende yom ma pe. Ai! To ma be nyathi ma ncha lamo ne. Koro chako timo neno. A Nyasaye, kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Nitiere kama Nyasaye biro gike kodi. Nitiere gik ma Nyasaye biro timo. Nitiere kaka Nyasaye tiyoga. Ok oti kaka dhano tiyo. Nyasaye tiyo kaka Nyasaye. Kendo sama Nyasaye tiyo, wasiki wingni, wasiki bagni, wasiki didini, wasiki tetni. Nikech Jehova nyalo tiyo ma wasiki rum te. Ka Nyasaye ochako tich. A Nyasaye kik iling' aling'a, tim gimoro. Nyasaye kik iling' aling'a mok itimo gimoro. Nyasache oikore tinende. Ruoth dwa timo gimoro ne wasigu. Odwa timo gimoro ne tuoche me dendi. Odwa timo gimoro ne nek maricho. Odwa timo gimoro ne ofuku mar iyi mar nyathi. Awacho ni odwa timo gimoro nyaka ne gik mabuogi kiwuotho. Ne wan kod jomoko ma jachien timo go richo gotieno. Winji kawuono nitiere Nyasaye mabiro timo gimoro. Raba kuntu glory. Eka sama ne nyathino oduogo mowacho ni sama nolemna ka. Koro kadok tatieko week, otieko ndalo mabende ogwarore matin. To paro nodhi osiptal. Agone ruodhwa erokamano. Nyasaye manyalo timo gimoro. Nyasaye manyalo nyisore. Nyasaye matimo gima nyiso ni en Nyasaye. Nyasaye maloko gik maricho. A Nyasaye, kik iling' aling'a mok itimo gimoro. Nyasaye oikore sani. Ruodh odhi timo gimoro sani. Nyaka mano lor mane osemany to ok oyudi, idhi yudi kawuono. Obed file mane court. Ma ka korona otimore kama titiyo tich ma ichulo pesa tiloro tiwito file. Kawuono wan gi Nyasaye mabiro timo gimoro. File no ibiro yudi ma pesa jogo dhi nono nikech en mantie. Kik iling' aling'a. Kik iling' aling'a. Nyasaye kik iling' mok timo gimoro. Nyathi ma nyako jakodo to kono dhi osiptal. To dokta kong'iye to kone ni imuonyo yath pressure nikech ang'o? Ni donge dokta nonyisa ni an gi pressure. Ni kik ichak imuony yath pressure. Ni imuonye didi? Ni didek odiochieng'. Ni wolololololo. Ionge pressure. Tiende ni kare roho tiyo nikech an be sama nalemone to aparo mondo awachne nodhi owere gi yedhe pressure nikech oonge pressure. Tachaka aparo ni nyathi ma nyako ni yie ma en go ok mara. Wewe mondo yie dhi oti kuome lovo konto glory my kintarabakwa. To koduogo na ni kane odhi ka daktari to owit yedhego moko ni kik ochak otem onge pressure. Awuoro ni dhano en dhano kendo ne kod osomo to en dhano pache nyalo lal jachien nyalo rondo pache. Nikech nyathino osemuonyo yadhni kuom dweche mogwarore To kano Nyasaye molam odhi e osiptal machielo mok macha to doctor dwa kata ywak ni itimo tim manade. Tiende niya, somo ok Nyasaye. Somo ni kama oreme kendo nitie somo moko ma jomoko ong'iewo. Ong'iewo tas ni en mane en doctor kar ok odokta nikech gima onyalo pimo onge to Nyasachwa pok nong'iewo tas. Nyasaye pok nochulo soya. Nyasaye onge gi ubaguzi. Nyasaye timo gima dhano ok nyal timo. Eka nyathi jaka noduogo to ngima koni, e Nyasaye wuora, e Nyasaye wuora. Wach mano mora. Chieng' mane oduogo mar ariyo ni, achako alemo ni. Jachien odagi wuoyo nikech nyathi otimo neno nosechango koro jachien pondo koparo ni gik moko noonge kare entie. Mana golo mokwongo ne jin. Kane oduogo mosetimo neno to apo ka pi wang' ochikore matindo tindo akoni eh Nyasaye chal nade. To kaseyalo akoni gochongi piny. Apako sana jaler. To wa a sama lemo ne alemo alema ne ji te. To en ochung' odhi obet piny kosetieki. Koro achako kwanyogi achiel kachiel alemo ne ng'ato ka ng'ato to jochiende nego. Tagik kode takone go chongi piny. To goye. Awuoro Nyasaye. Muma wacho ni a Nyasaye. Kik iling' aling'a mok itimo gimoro. Ne kaka wasiki goyo koko ka gipiem kodi, kendo kaka joma mono kodi ng'anyoni. Apako Rabi, Osana Jaler. Apako teko mar Roho Maler. Apako nying maduong' moloyo nying duto. Muma wacho ni wan gi Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Adek gi gin achiel. Tiende kama Nyasaye nitie, Yesu ni kanyo. Kama Yesu gi Nyasaye nitie, Roho Maler ni kanyo. Koro wan gi Nyasaye didek. Nyasaye achiel moting'o adek. Nyasaye Wuowi, Nyasaye Wuoro, Nyasaye Roho Maler. Koro kata kiwinjo yalo ka, anyalo luongo nying Nyasaye, anyalo luongo nying Yesu, anyalo luongo nying Roho Maler. Agone Ruoth erokamano. E sama ne achako lamone, sama ne achako lamone, jachien oling' pi pi. Ma joma nwalemogo, ng'ato achiel oketo lwete e wiye kone niya, receive your healing. Akone no, ok onyal receive her healing. To jachien ni ka, jachien ni ema nyaka wuogi koka receive the healing. To nyalo nyalo penjo, ko jachien ibiro dhi, ibiro dhi makati, ibiro dhi. An pok nawuoyo gi jachien mamomo, idhi. Eka jachien nogoye piny to kona ni we chanda. An an min gi natho ka chandora. Kane walaro lo ma paro nonega eto dak maber nang'o? Koni po Nyasaye konya. Dhako ma jajuok ma nego nyathine nyathine konege ni. Dhako ni kawuono wedh nyathine. Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Nitiere gik ma Nyasaye nyalo timo. Mokona ni an ok adich gi nyithinde kata chwore. En ema adich kode nikech en nyathina. To no, natho ka an gi chandruok ka paro nega nikech lo mane ilaro koda. To en to dak maber. Akono biro dak maber forever and forever. Amen. Namiyo jachien mar min gi manotho chik makoni dog e bur kuma niwuok haraka. Ulikuwa kuro kikia kiduoko mnyari. Nawe chuth. Kawuono adhi. Kawuono awe chuth. Agone ruodh ruodhi erokamano. Ne gima miyo atimo neno no en niya ok ni ahero mondo atim neno mag ji to nitie ma nyaka koro tim paulo wacho nabiro timo neno e chokruoge duto mag joma jo nyasaye chokruoge madongo kuom gik mabeyo ma nyasaye osetimo a nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro ne kaka wasika goyo, wasiki goyo koko kapiem kodi kendo kaka joma mon kodi ng'anyoni Gitimo cheno maling'ling' mondo gihiny jogi. Ne, wasigu nyalo timonwa cheno maling'ling', chenro maling'ling'. Gima ling'ling' en gima itimo ka ji opondo. Gima ok dwar mondo ong'ere oko. En gima ok dwar mondo ng'ato ofweny ni gima kamano notim. Kata ka wasigu odhinwa ajuoga, to gidhi kiling'ling', yani gima opondo, gima ok fweny. Kata ka ginego nyathini to ginego kiling'ling'. Kata ginego chiegi kata chuori to ling'ling'. Kata gioro ni jochiende to ling'ling'. Ndiko wacho gitimo cheno maling'ling' mondo gihiny jogi. Adier, gidwaro hinyo joma ikawo ka mwanduni. Adwa ni ing'e kawuono ni Nyasaye osekawi kaka mwandune. Akia ni bing'e wachno. In in mwandu Nyasaye. Nyasaye osekawi kaka mwandune. To wasikwa timo chenro ling'ling'. Adwa ni ing'e ni kata kane oriembi e tich oriembi nikech wasigu nyo otimo chenro ling'ling'. Ok ing'e ni wan gi jomoko mane ok onyuol kong'ol, kawuono ging'ol nikech wasigu otimo chenro ling'ling'. Iwinjo, wan gi jomoko mane nyuol maber kendo nodak maber. Tachiel gipo nono ka miechgi okethore nang'o? Wasigu otimo chenro ling' ling'. Ma emomiyo jandik kitabuni wacho niya, a Nyasaye kik iling' aling'a mok itimo gimoro. Nitiere kama kochopo to ruodhwa timo gimoro. Nyasachwa oikore mondo otim gimoro sani. Nikech wasikwa chano gigegi ling' ling' mondo injo Nyasaye, mondo inyne sama itimoni gimoro ling' ling' mondo inyi. To Muma wacho e Jorumi ni gik moko duto te elore e lela ne jal ma nyaka wanyis gik ma wasetimo. Koro kata ka ok inyise, to gimoro amora mitimo biro elore e lela. Nikech ndiko wacho ni gik moko te elore e lela ne jal ma nyaka wanyis gik mosetimo en Nyasaye. Obiro eli duk nikech oelo o, gik moko duto elore e lela e nyime. Gitimo cheno ling' ling' mondo gihiny jogi. Apako Nyasaye. Adiera gidwaro hinyo joma ikawo ka mwanduni. Wasigu timo chenro ling' ling' mondo gihiny jo Nyasaye. Gitimo chenro ling' ling' mondo gihiny jo Nyasaye. Chenro ling' ling', jogi dhi ajuoga kiling' ling', gitweyo chiegi kiling' ling', gikelo ni yath ma kiling' ling', gikelo juogi kiling' ling', gioro jini kiling' ling', gikelo jochiende kiling' ling', jogi sandi kiling' ling'. Koro Muma wacho Ne gitimo chenro kiling'ling' mondo gihiny jogi. Adier, gidwaro hinyo jogi misekawo ka mwanduni. Adwa ni fweny kawuono ni kata ka wasigu nyocha cheno kiling'ling' to Nyasaye ma wuoyo kuome e, e oikore, awinje, oikore, odwa timo gimoro nikech ndiko wacho ni kik oling' aling'a mok otimo gimoro. Koro odwa timo gimoro. Ng'ato ma wacho ni Ruoth an ka. Nyasaye era e. Gisetimona gik moko kiling'ling' ka kia. Gisetimone kotha kiling'ling' ka kia. Gisetimone mama kiling'ling' ka kia. Gisetimone wuora kiling'ling' ka kia. Gisetimone jaoda kiling'ling' ka kia. Ndiko wacho ni Nyasaye kik iling'. Kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Nyasachwa nitie mondo otim gimoro sani. Obiro timo gimoro kawuono, ok noling' aling'a ngang'. Koda gitimo chenro ling' ling'. To Nyasaye be ni kodgi red handed. Nyasaye biro rado kodgi head on. Ndiko wacho ni kik Nyasaye ling' aling'a ma ok otimo gimoro, kik oling'. Muma wacho ni Nyasaye kik iling', kik iling' aling'a mok otimo gimoro. Nyiso ni ka Nyasaye owuok mondo otim gimoro korado gi wasikwa, obiro rado gi kodgi ndi gi ndi. Ing'e kaka Nyasaye norado gi Goliath. Ka Goliath chando jo Nyasaye, Ing'e kaka Nyasaye norado gi Goliath. Ka Goliath yanyo jo Nyasaye, awacho niya, be ing'eyo kaka Nyasaye noriado gi Goliath Jagath? Kochayo oganda maduong' mar Nyasaye. Nyasaye notieke mana gi nyathi ma kidoro ma pod otin. Nyathi ma jakwath ma pod onge kata gimoro amora kata lweny go okia, onge kata gire lweny, obiro gi lwete nono nikech oraoi. Nyasaye nyalo tieko wasikwa e yo ma in ok inyal ndiko statement. Nikech kodonjo mondo oti, to Nyasaye nyalo tiyo ma ji penji ni to chakore nade? Nikech ka Nyasaye tiyo to ok onyis ng'ato. To bende ka Nyasaye dwa ni odil kod wasiki, ok ochuno mondo ing'e in ilam Nyasaye, tiwene Nyasaye weche, koni Ruoth koro adong' e lweti. Ondiki e Muma ni kama nyawo nitie kama teko Nyasaye tiye. Nyiso ni Nyasaye tiyo ne joma yom yom, joma nyap. Ema Nyasaye tiyo negi, joma ratego to ok otine. Ndike ni kik ichul kuor kuom gima rach ma ng'ato osetimoni. To wene Nyasaye wachno mondo olosi. To ma emomiyo Nyasaye kod Roho Maler omiya muma ma kawuono ni a Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Gitimo chenro ling' ling' mondo gihiny jogi. Adiera gidwaro hinyo joma ikawo ka mwanduni. In gisetimoni ang'o? Samoro mari ber ber. Ok ng'e jomoko nitie mana ngima to kawuono giwuotho kolawo chwer e dhogi nikech wasikgi otimonegi marach ling' ling'. Donge nitie joma yande tiyo kawuono kwanyo mana taka kodhi ousi. Awacho ni donge nitie joma yande odak maber to nikech wasigu otimo gik maricho ling' ling'. Omiyo kawuono nyaka joma nyocha oluore ok nyal luore. Ok ing'e ni wasigu chano gik maricho ling' ling' mogol nyaka nyako ka chwore koka duogo chodo dalagi ma kata wuon neno nikech wasigu otimo gik moko to ling' ling'. Ok ing'e ni jachi wasigu to nyalo chano gik moko ling' ling' ma nyathi ng'ato bed janjaga jakong'o ma koro rondore nikech wasigu otimo gik moko ling' ling'. Ok ing'e ni wasigu nyalo timo gik moko ling' ling' ma giketh keny joka ng'ato. Kata koro uti to keny okethore nikech wasigu otimo gik moko ling' ling'. To ma emomiyo jandiko ni owacho niya, a Jehova kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Ma walemo kodi sani, Ruoth, kik iling' aling'a mok itimo gimoro ne wasika. Kata gicheno ling' ling', gichano gitimo gik maricho ling' ling', to kik iling', Nyasaye kik iling' mok ichulo negi kuor. Nyasaye kik iling' mok itimo gimoro. Giwacho niya, watiekuru oganda ogandagi mondo wich owil gi Israel chuth. Haleluya! Nitie gima wasigu nyalo timo mondo wich owil kodi. Ginyalo luoko dalani maler ma kanyo ok opar. To kariambo, mier moko donge ineno ka onge kata yo madhiye nikech ji notho morumo te nyaka nyithindo nikech wasigu nochano gik moko ling' ling' ma giwacho niya watiekuru ogandagi mondo wich owil gi owil gi owil gi Israel chuth. Kawuono wan ka mondo wawachnegi ni Nyasaye nyaka tim gimoro. Sachwa ok noling' aling'a. Jatelo dhi timo gimoro. Nyasaye maduong' man gi teko. Ruoth dhi timo gimoro. Kata sani obiro timo. Awinje, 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 awinjo teko moro ni Ruoth dwa timo. Ma emomiyo ka an ka tadwaro mondo awach ni sa oromo wadwa ni walem. To kapok walemo to wachie wach mawacho ni, wachie wach mawacho ni, yani wach wach mawacho ni. A Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Mano wach mano wach mondo ichak go headline. A Nyasaye kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Nyasachwa biro timo. Gitimo chenro ling' ling' mondo gihiny jogi. Giwacho niya, watiekuru ogandagi mondo wich owil kodgi chuth. Giwinjore weche ma giwacho kendo giriwore ni giduto. Bas, mano thuon wach kae to walemo. Sama wasigu sandi, giwinjore. Ok jasigu, wasigu, tiende ging'eny. Giwinjore gima gidwa timoni. Giwacho wach ma gidwa timo, giwinjore. To ma emomiyo ang' mana luongi Nyasaye mondo kik ling' aling'a. Giwinjore weche ma giwacho kendo giriwore ni giduto. Koro kata gibed ji 100 to giwinjore dhok achiel to giriwore wachno to gitimo nikech gin wasigu. To kawuono Nyasaye chwanye biro a malo. Nyasaye ok ang' noling' aling'a, ok noling' ngang', ok noling' ma ok otimo gimoro. Walamo kodi. Babana, Wuoro maler, Nyasaye maduong' ma ruodho polo gi piny, Nyasaye manyalo gi teko gi duong' gi loch nie lwete. Jalno omako TV Nyasaye, jalno ywak, jalno omako kamarame, omako chandruogene. Ruoth akete lweti, imidwaro ni otimre e ngimane. To kik iling', Jehova kik iling' aling'a ma ok itimo gimoro. Kata gitimo chenro gi ling' ling'. Koda giriworenwa Nyasaye, to kik iling' mok itimo gimoro. Glory Master. Erokamano Ruoth nikech isetimo. Nyingi mosiko mondo oyud duong'. Ia malo pile odiechieng' gotieno. Walami nikech in jadiera kichielowa kod rumbini gi bat morie. Chang jogi matuo kitimo honni. Nyingi mondo oyud duong' e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amina. An mawuoyo kodi an Nerea Mbewa mar Karachuonyo Kama School Kandiege, awuok e kanisa mar Dondoro gi Chang. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School. Anyar jaduong' mane osenindo Rufas Agola Boy. E piny Nairobi ka atiyo tich Nyasaye e bwo Bishop Dr. Barack Oduro. E kanisa mar Obama Voice Church e bwo Reverend Naman Agoko. Nyasaye mondo ogwedhi an e gima iluongo tinde ni Nairobi East Region. Nyasaye ogwedhi mondo warom kodi kuom teko mar Roho Maler e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen.